Otieno machielo. Another fight with myself. It's funny, isn't it? How it gets quiet when everyone is gone. Just me with my shadows. Yeah. No, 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 no. No, no, no. Yeah, yeah, yeah. Stacks on the baby. Fresh. No, I'm a big, I'm a big, yeah, big, yeah. Sticky, yeah, sticky, yeah. Hey, she shitty, yeah. Yeah, like shit. Looking at it, yeah. Yeah. My nigga got a big dog, yeah, big gun, yeah. And me that nigga wasn't sure, and you brought a freak on, yeah, freak on, yeah. Take it to the moon and back. Goddamn, I'm charging the curse, but you know, feeling I'm get wet, no nigga, you know I'm getting drunk. Goddamn, this feels spicy, know the shorty, she so no, but I want her so bad, goddamn, she looking, she so fine. Nigga got a big dog, yeah, big gun. At me that nigga ain't sure. And you know my freak on, yeah, freak on, take it to the moon and back. Wolf gang got it on me, every nigga will know me. Those cold pins telling on me, I don't want to go falling, but she spicy, ayy. Extra fresh, you know he highly. I just vibe it, ayy. Goddamn, you know I'm happy, ayy. I seen a big gun, try to go hit bomb. He hotted the gun on me, but he try to shoot me now. But that nigga he ain't on me, but this shawty he ain't no mess. Fuck them, this shawty so spicy and it's messy, but big dog, yeah, big gun, yeah. I made that nigga ain't sure, and you know my freak on, yeah, freak on, yeah. This feeling get it so wavy. Goddamn, I'm feeling the spicy, feeling the wind in my ear. Feeling like going on, smoking the shit, I'm feeling the desert. Goddamn Zaza, Zizi, feeling I'm sleeping. Stuff she make me go crazy like. Akinyi, idhi kanye ka kirwako rine? Ay, mama yawa. Adhi mana bayo matingu siepena. Ginanga mirwako ni. Bingeni podi somo? Mama yawa. Tindo kan nyathi. Aja higa 19. Onge kamidhiye gi ka kirwako rino. Tije ng'eny ot kae monego itim. To ka amamau, ha? To winj gima nyisi. To kineno isebedo nyako mosepong', ha? Tim gima idwaro. Iwinjo? Ang'o mamone we natimo gima dwaro?
Jaiga par goche kodong in ng'ama duong'. Yeah. No, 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 no. No, no, no. Yeah, yeah, yeah. Stacks on the baby. Fresh. I'm a, nah, baby. I'm a biggie, yeah. Biggie, yeah. Sticky, yeah. Sticky, yeah. She shitty, yeah. Yeah, like shit. I'm a bitter. Looking at it, yeah. Yeah, yeah. My nigga got a big dog. Yeah, big dog. Hand me that nigga. Donji. Nancy, ang'o mok timre? Ang'o miyo kimak sim? Ang na Maximo nade. Mamoju kaka pok awuok. Koro kidhiyo? In by the way, aromo gi mama wendara kocha gi miyo moro. Chal ka gima gidhi kumoro. Adier? Inene? Anene. Koro, wati gi time ni ka wadhi kuma wadhiye, mondo kik oyudwa ka. Lakini Jane, iparo ni wachno yot kaki wachino. Ing'eni odni ema pod ang' naduog ninje ka ipat. Kawuod Nancy. Chal ka gima idwa lewne party. And by the way, the big man Brian is coming. Serious? Yeah. Koso sani koro kidware? Lakini sani nibigombe. Like seriously? Lakini abibu ing'e mama. Wang libro nega. Mama wuok jaldegi. In nyathini adi? Achiel kende maonge moro. Dak nonegi chien kocha. Ajie. Baby, my lady. Sherry, via easy. Oh, baby, my lady. Asete bago. Koro nidwa lewne party. Kaka party ochiek kako chiek. Eti ni ang'e mamwa. Yang maduoko yake ose. Mama wuok jaldegi. Ido ng'eyo. In nyathini achiel majaber mondisore kama. Nyathini ang'o moyo komak simba? Tang'o motimore momiyo komak simba? Koso gimoro timore ne yawa? Watema ni gochone kendo. Tena ng'o yawa? En kanye sani e gotieno. En kanye? Masimbe bok donji. Hey. Hey. Nyathina mahero. Miss World Kenya. Koro kiduogo?
Ineno kaka irwakori ni? Ha? E kaka ngimani chal. Ineno law machiek mirwako ni? E kaka ngimani mambeleni be chiek kamae. Nyaka neno koro kisepong'. Isepong'. Tungi korera neno ka wuok. Isepong'. Donge? Be wuok kodi? Ha? Nyaka be wuok kodi? Baby na. Asebedo ka penjo moro. Penjo mani? Akia ni bere mi bero. Takia na ndisroke mindisori ahinya. Takia ka itimo nano. What do you think? Ingena okanin to okawinji. Okaninga machielo to bende kawinji weche jo machielo. Kata ka nindo to ine maleki. Adier. Aparo mane momiyo ma boys Louis. Ma boys aloka lwang'ni. Ai. Ineno giga. Ng'ano yako Kaje. Ko to kodi dongane no yega. Ka gingi ma boys Louis alua. Ai. Chama na lwang'ni mone na dola. Aeri. Indiso idabe. San. Aeri. Adon imiya singa chia. Adon isingri koda kawuono. No kibewa yan kech gen. Ang'eyo gin joma walede gi opong'. Ang'eyo moko bende nigi chiamo hinga. Ta kwa kike weya nikech gen. Mano ng'a? Mano nyalo bedo ng'a? Ng'ato ko nyalo ng'ato ko nyalo tuli e yode. Bangani. Oche dia gani kapoka tupe. Ya udani. En kanye? Nyarani kanye? Ha? Ng'a? Wetu ko da wuoi. Nyarani kanye? Nyari mani. Ha? Ipana kieni ni miketho Nancy. Donge? Ha? Donge? Ha? Nyari mani. Sani penya nyara mani. Weri gi nyara. Iwinjo wuoi. Weri gi nyara. Tamanata manga. Pole. Brian. Pole. Mos. Nakia na botimo gima chal kamano. Pole. Brian. Pole. Brian. Koro kan you walk order, Brian. Please. Pole.
Nyathini en tije mana sik owuogo kiny oduogo kaka samoero. Owuogo kiny oduogo samoero. Kagima ma ode. Sani owuok akia kuma odhi. Kang oduogo odwa nochiem, oyudo kosetedne. Sande aseluoko ne, lepe aluoko ne. En boss. Oyudo gimoro amora ka ni ready. Nyathini ok mana kit babage, ma kit babage. Ok ariambe. Nyako, iya kanye? Nyako, sani no koro ineno kisepong'. Ha? Idwa chae oda donge? Ha? Nyako, bawo kodi. Ha? Bingani sacha ichae oda sana. Kingaya. Ingina mama u. Idwa nyisa ka wono ka in menyuola ko san manyuoli. Ng'o nyuoli? Ha? Ang'wani tingani ing'iye pile. Nyathino chae e odni. Ha? Idwa nyisa ka wono ka in menyuola. Brian, kwani ang'o ok timre? Nang'o kiduoka? Kwani shida ni kanye? Lunge nadi mino siepni cha. Ngobiro kar kae mo dhao. Obiro mo monja ka. Ogo nduru. Ne kako tibo na la. Mos. Pole. Si, dak padaan. Yoda. Ajikiaya yao. It's okay. Mos. Gimoro amora dhi bedo sawa. Asante. It's okay. Akinyi yo. Ndio mna chai.
You promise now I'm a bit over, yeah. So easy love, so I we shine. Brian! Brian! Aki Brian. Ndo nasaidi gekie iwena. Asai nyako. Weya gimulo. Mbona senyisini pole yawa. Please. Ingena anima napato lulemba. Ipa Pole. Kuri dawe anikichi mama. Ha? Idawe anikichi mama. Iparo sa ni mama ukono ngakodi karke kawachung karke. Iparo ano tim na ngon. Konya ludowa pole. Ne an weri ko. Kolo kinigi kunang si. An weri ko. Akinyi, iyamwa koro ni dwa kuodo uge e gweng'ni donge? Ha? Chieng' mapuga mamiyo nyiriche gweng'ni bro mi ich. Ha? Ibro manyo kumidhiye. Seni koro idwa luwo laj joma nyiri miluongo ni osiepegigi. Ha? Idwa lokori Jane, masik golo ich Okinyi piny maru. Isebedo nyako mosepong'. Ha? Idwa timo gigegi kaka imidwaro. Donge? Bingeni nyaka ne baba uwewa. Ane masebet ka pidhi. Ni nyako maber. Nyathi mawinjo wach. Nyathi matimo gimoro amora. En ang'o mosetimi? En ang'o matimi? Idwa manyo didhirage donge? Donji. Hi, Nancy. Agal Toto. Hey. Ang'o osetimore kendo? Kwani ok idhi e party kendo? Come on, Nancy. Koso mama osechwanyi. Ne, Jane. Wakadwa ng'ama chanda. Please. Wait. Ang'o osetimore? Ing'eni nyalo nyisa gimoro amora matimre. Koso kano osiepi kendo. Jane. Mama wa okudwara. Mama wa sani okudwara. Yani mama wa sika kodagi lowe. Mama wa okudwara yani asine achale mananga kiani yangu. Mama okudwara. Koso ne gima notimore chien kaja.
Jane. Nisega timo abortion. Mano penjo mane mipenjano? Aha. Koso in gi ich. Duoka. En ng'amonyisi wachno? Forget about it. I'm Dr. Flo, a psychologist from the General Hospital. I'm here to talk with you, Nancy. Nancy, I fully understand you. At your age, it's normal to have this. But what matters is how you handle them. You are not alone in this. Many young people struggle, but that doesn't make you weak. It makes you strong and human. What is important is how you learn, heal, and grow strong from it. Your life still holds meaning, Nancy. This is not the end of your story. It's a turning point. And I'll work with you until you gain peace again. Abebo. Ng'e naheri. Adier. Akapar king'e. Asefwenyo na kata kadhi e polo, kata kang'iyo e piny ni te, pod ok ane malaika man gi chwech kaka mari. Indisori, ijaber, in nyako mariek, kendo irieny kaka sulwe. Adier. Ok anyal wuondi. Agombo mondo kawuono atim singo kodi e wang' chieng' ka. Adwa mondo chieng' koda yamo gibed janeno. Kasingora kodi ni kata kadhi Amerika, kata kadhi pinje jo Arabu, pod in manyaka many makendi. Promise. I promise. Ahero.
Niwacho ni hera. Niwacho na romo. And I believed you. God, I believed every word. Kaito ni wea. No call. No text. Just gone.
she used to dream. But now, she's just struggling for the next sunrise. I don't know, but it's okay. Just this once. Just this one. One little swallow. And it all goes away. The heartbreak. The noise in my head. For a while. But then it comes back. Louder. Stronger. And I'm weak. Ano kanyal dak kodi. Inja ori mang'eny. Ikethori. Akanyal bedo kodi da. Asayi. Kik iweya. Abro lokra. I promise I'll change. Kaloko. Ometo. Kaloko. Stop. No. Not tonight. Not this time. I don't know how to fix me. I don't even know if I can. But maybe I'll try. Tomorrow. I'll try tomorrow. Kwaheri, usisahau kila mwanzo una mwisho wake.